Nyakorom jangu chopo kanyo saa 7 mar odiochieng' maber mar chieng' tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2023. Kamoro mora mintiere en geno mara ni chako juma mar yeyo makare, juma mabende jopuonjre mago mag skunde mag primary kanyakla kod mago mag sekondar chaka yanga yaw skul margi e tam mar 2. Koko manyakorom jwang' machiegni koko mano wayud thond weche. Okinde mag jadolo Ezekiel Odero odhi e doho kadwaro ni doho ochiwa genga kik lor kanisane. Migago mar thieth okone jota yore wuoth ni ombek chike mayando keti mag gayo landruok mar COVID-19. Jonyuol mag skul primary ma Kenya Mbinge e kaunti ma Kisii obago ng'anyo ka kwedo jaket mwandu moro ma itudo gi akulo. Nyakorom jwang' bed kodwa nyake giko mar chenro makamaka paro ni nyalo riwori kodwa e chenro mano mar Migago kioronwa ote lai magwa magote machoka riade ka uchiel nonono mbui mar Facebook kanyakla kod YouTube duto te iyudowa @Ramogi TV yuda bende mbui maga mago @Sharon Ongao. Kwa mano machiegni ibedo kodwa nyaka giko nyinga Sharon Ongao. Kwa chako ni jatend Migago mar thieth e pachoka Susan Kumicha ogolo siem ne kembe mag wuoth ni mondo ogolo hinga moramora mana giketo e sekta mar wuoth mar gengo landruok mar midhusi mar coronavirus. Kolose gwenge mag Sikendwe kaunti ma Trans Nzoia. Na Kumicha wacho ni paro makamano obiro tok duol mochung' ne thieth e piny ngima lando dok chien mar kwana jogo eko mabende osebdo kagamo midhusi mar corona. Na Kumicha bende wacho ni omenda manoket tenge ne midhusi mar corona ibiti godo e geng'o tuoche mamoko malandore koriwo nyaka tuo mar nyaldiema. From January, our averages were about 2.5% of COVID from the ones that we analyzed and tested. 2.5% were positive. But up to the last week of April, our tests, then it was 0.5% of all the samples that we tested. Only 0.5% had COVID. What that means is then that it gives us an opportunity to lift the measures that we had put in place in terms of restrictions. So now passengers can travel freely. Even the general population, now they can mingle and do anything else freely. We no longer have to wear masks. We don't have to use sanitizers all the time. We don't have to wash hands. We don't have to keep social distance the way we are doing. But that doesn't mean that we should not take personal safety and hygiene, sanitation seriously. So at a personal level, because what happened during COVID, because of these measures, many diseases went down. Like upper respiratory diseases in children went down, diarrheal diseases went down. It's because the general population was now practicing hygiene and sanitation. Kopogore gi mano, jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okinyi makawuono oromo gi jambetre mar piny Ingeresa e pachoka Jane Marriott kama gitwak ewi tiyo kanyakla e kind pinje ariyogo. Gachagua poyo piny Ingeresa kowacho ni en piny man kod oteku mar nyayo dongruok kod ohala e pachoka. Jotelogo bende loso ewi weche mag arita mosebedo ka kelo fuere e gwenge mag Nyandwat mano mar piny Kenya. Motelo ne chenro mar nyayo kwe kod arita kwe e tong' mar piny Somalia kanyakla kod piny Kenya gi Ethiopia. I think a secure and stable northern Kenya is the best thing for this country because we can be able now to put resources there to do food production and get people busy and support the rest of the country because the lands are vast. Yeah. And they're also very productive. Yeah. If we can get it right, we secure so that there is no insecurity, then we go to irrigation. Then the problems of this country in a very sustainable manner are sorted. Again, as High Commissioner you have pointed out, we need sustainable interventions. For a long time, Kenya and Ethiopia have been the two anchors of stability in your region. With the civil war in Ethiopia, Kenya has looked a little bit lonely at times, holding the fort of stability across the region. And so the thing that particularly excites me about this project is it's a time when you can export that stability into two of your neighbours and mutually reinforce each other at the national, the subnational, but also the community level.
Kopogore gi manya kor mgejwa ng'atiri nyake weche matimore gwenge mag Kajiado. Achije adek ma itudo gi nek manyocho timore kuonde mopogore opogore Kitengela jumbe ariyo mokalo. Omede geng'onegi e od ang'ech bang' doho ng'ado negi ni kuom ang'enge mano kuom ndalo 5 ka nonro mar obila dhi nyime. Ji adekgo magin Olivia Naserian, Patrick Munyoki Kioko kod Briana Otuori ne ochwale doho ma Kajiado duche ma kawuono, to kata kamano jomin buche okwayo mondo medgi thuolo mar nonro. Achij mokwongo en Olivia Naserian ma itudo gi nek mar nyathine mayangore ni ne ochinjo dende gi pala. Patrick Munyoki Kioko en achich ma itudo gi nek mar nyadendi Gertrude Wayu manyocha onegi bende Kitengela. Achich mar adek en Brian Otuori ma bende itudo gi ketho mar nego jago moro kokalo e chwe gi pala. Ibiro dwokgi kendo e doho chieng' tarik 15 mano mar jumani. To remember undergo the mental assessment at Kajiado County and the Referral Hospital. So we'll be back on the 15th of this month, May, for further directions. Moko kum jodolo mag dinde koro wuok oko kasiro piny owacho kum chuogo aput madhi goyo kogno kanise. Giloni mabiro chenro mabende biro chiwo thuolo mar rango kit puonj ma kanise chiwo ahinya to rango man kod puonj magalagala. Kolose kanisa mar AIC mantiere Kapsabet e kaunti Manandi, jalup jadolo Benjamin Samoei okoni koso bedo gi kod lai malong'o mano mar rango kaka itayo kanise ema osemiyo ji chako mana kanise mar timo ohala mano mag giwegi. Wachungaji wengi wametamani sana mambo ya fedha kuliko mambo ya kiroho. Badala ya kukuzingatia mambo ya kiroho kuleta watu kwa Kristo, anatafuta njia ya kupata pesa ya kutumia kwa haja zake zote. Lakini zamani tulikuwa naulizwa na viongozi wetu ya kwamba juu ya kwamba kanisa hatuna pesa ya kuweza kuandika katika huduma hii. Ni vizuri ujua kwamba lazima uvumilie katika huduma, lakini wakati huu watumishi wa sasa wanapenda sana fedha kuliko kazi ya Mungu. Serikali kabla mtu kuanza kanisa ichunguzwe kabisa, ijue hii mafundisho yake, ile doctrine ambaye inatakana ijulikane, nataka kufundisha watu nini katika kanisa hili, kuliko kila mtu anaamuka tu na kuanza kanisa na kumbe kuna mipango isingine ya kuharibu watu. Kopogore gi mane nyakor mgejwa ng'atiri nyaki kaunti Makisi. Kamoide ni jodak Manyamarambi e kar chung od bura ma Mugirango South e kaunti Makisi obago ng'anyo ka ywago onge mar thieth e gwengego. Wirani osiptal Manduru osebedo ka olor kuom jumbe adek maluore bang' lakteche gomo kendo weyo tich bang' moko kuom jochiw thieth nomonji dwe achiel mokalo. Jodak go notelnegi gi moko kuom jotelo mae kar chung od bura ma South Mugirango manose opinyo wacho ma kaunti Makisi kuom rem mar kao atua mar neno ni osiptandno okolor. E sechegi hema ma adundo ma ichiwe thieth ne jotuo oselosi e apisi mar CDF mano mar konyo jogo mangimagi ni kamarach. Gavana Makisi Simba Arati osebedo ka seyo moko kuom jotelo manie piny owacho mamalo kuom donjore e chenro mag kaunti no. And this machine that was supposed to be taken from here really stands for the women. We need our people treated. We cannot have women of Kisii County, of South Mugirango, going to have babies in actually Kisii KTRH. Why should we be treated like we don't belong to Kisii County? Tunasema ya kwamba kama hata rudisha services Isanduru, kuna volunteers ukienda huko nje mtapata madakta wamekuja, ukienda huko nje mtapata madakta wamekuja wanafanya daktari. Tuliona jana katika mtandao ya kwamba wameandika ya kwamba daktari warudi.
lakini bahati mbaya wakaandika barua ya kwamba daktari Nyakor mgajonko pogre gi mano nyiri ariyo mayando witongi magi bang masira mar polo jukogi. Koro no iki e gweng ma Marimanti nyiri ariyo go nyocho witongi magi mano juma mokalo bang polo goyogi kana gidhi nindo e dalagi e seche magutieno e kinde mana koth maduong ne chue e gwengego. Nyiri go ne igeno ni dhi dok e sikul jumani kod jowetegi to mak mana ni masira no ne okawo ngimagi e yuma ohiu. Ya kwa mwangi au makizenje sema ni pole sana kwa huyu mama kupoteza watoto kama hawa na kwa kijiji mzima. Nasema tu ni asante kwa wale ambao wamekuja siku ya leo kumboleza na wao na kuweza kusaidia haya mazishi kufika mahali yamefika. Kile tunaomba sisi ni kwamba wakati huu msimu wa mvua tuweze kujikinga sana na kujihadhari, sababu kama watoto waliweza kuangamia sababu ya kuweka zile waya za kuanika nguo ambazo zilikuwa za kopa. Wengi hawana ujuzi wa maneno kama haya ama kufahamu mambo kama haya. So tunaomba hata wataalamu wajitokeze waweze kuelimisha ulimwengu mzima, kwanza huku vijijini, tahadhari ambazo tunafaa kujihadhari nazo wakati wa mvua kama huu. Watu wakipigwa na ndovu wanalipwa. Mtu akiumwa na nyoka analipwa. Watu wakipigwa na kiparu wanalipwa. Naomba wakubwa wetu ama wabunge kwa Kenya na si Tharaka peke yake ipitize sheria. Mtu akipigwa na randi au analipwa bile mtu ambaye anapigwa na njogu analipwa. Njuu watu wanapigwa wengi. Kwa hivyo naomba serikali ya Kenya ipitize sheria, watu wakipigwa na randi wao wanalipwa. Kwa sababu hii ndio nasema njuu kuna pesa za sasa kama bile women rep wetu wamesema. Nyakor mgajuang monodoko wacho malita hinya kindegi mabende koth chui beda kicha kamura mabende intiere. Kopogre gi mano chenro mag somo e skund primar ma Kenya Mbinge mani Kitutu Chache South nobedo gi rochruok kaluwore gi ng'anyo mar rito lowo mar skundno. Jogweng' mana nigi ich wang' ne odonjo e skul kendo muko chiel madhi nyime gi e bath skundno gi jaket mwandu moro. Jonyuol go dwani migawo mar somo onon jaket mwandu no mayangore ni dwa yakolo. Obila omedo keto arita e alworano. Imeenda wakati watu wamenunua vile nchi inavyoendelea. Sasa watu wamenunua hapa kando. Sasa vile wamenunua wao wanaangalia mahali title deed ilikuwa nafika. Wao wanasema title deed kama ilikuwa nafika mahali fulani, wanataka hiyo title deed wanafuata hiyo ramani. Sasa mwekezaji mmoja wakati alipofika hapa kaangalia title deed mahali futi zake zimefika, lakini hiyo kwanza walipatiana nafasi. Yeye alianza kuchenga wakati wa likizo. Watoto waliporudi kutoka manyumbani sasa kuingia shule siku ya kwanza leo wamepata sambarao limechengwa. Wasasi wetu hapo mbeleni ndio walitoa ili shamba kila mtu futi fulani ili shule ikapatikana na kanisa ikapatikana. Sasa mwekezaji mmoja amekuja amenunua shamba karibu vile sisi hii shule yetu iko karibu na town. Sasa mashamba imekuwa ni hot cake kila wakati. Ndio sasa anataka kuchenga. Amejenga tayari mpaka katikati mwa uwanja wa shule. Sasa ndio watoto walifungua shule leo na wakapata shamba lao limenyakuliwa, ndio wakaamua sasa watafanya maandamano. So we are calling upon all the stakeholders to come and negotiate and give us the proper demarcation of the plot of the school so that this kind of disturbance may not occur another time. Nyakor mgajuang powuok e weche matimore ka road bura mano ma Kitutu Chache South gisane teri nyaka weche matimore county ma Kilifi. Okinde mag jadolo Ezekiel Odero ochopo e doho ma Mombasa mar kwedo okang' mar loro kanisa mar New Life Center
mani mavueni e county makilifi kod wang jowi mar kanisano. Okinde mago okinde mabendo tingo Danstan Omari kod Cliff Ombeta. Luo burano e yor mbuyo. Odiochieng' manyoro, Jadolo Ezekiel nyodhi nyime gi lamo e kanisane kata doko ne obila nyochopo mar geng'one. We are in court today to ensure that the church, allegedly closed by word of mouth, is not closed. So when you have a county commissioner coming and saying that we have closed the church, believe me, that mouth is not a padlock, as I was saying. You don't close the church by word of mouth. You go to court because you know it affects people who come to pray, who come to congregate, who come to meet, who come to worship, who come to learn and to receive the word of God also. So you cannot stop those people, and when they come in thousands, remember how many fundamental rights you are breaking or you are trampling on. They are in thousands. Swala la pili ambalo limetuleta hapa ni swala pia la uhifadhi zile accounts ambazo ziko pale. Kumbuka kwamba zile account za church ziko kwenye majina ya kanisa. Zile sio account utafunga kwa sababu zile account ni sadaka za watu wanazozituma pale ili zifanyie kanisa huduma. Huduma zile ni kulipia watoto karo, kununulia watu chakula, kuwalipa wafanyikazi wanaofanya katika ile kanisa, kutumia kutengeneza crusade na kadhalika. Ulemazaji wa mambo kama hayo umeshinda dhulma zile kubwa zaidi ulimwenguni zinazoitwa genocide. Mgajuanga parni chendo makamane ni chendo mabende waluono doche makawuono jafambo marwa George Aoko nitiere edoho mane gwenge mag Kilifi kama bende koro luono wa bura hinya ikinde mabende koro jod bura katamna okinde mago mag Ezekiel Odero koro no dhie doho mano mar gengo lor mano mar kanisa mare kanyakla kod TV mare mungere kaka New Life. Gisani aneno Kenya ok en dakika 15 tok saa 7 mar odiochieng' yina mar mon miako yo matin waduogi mathoth e chenro mar Migago kikidhi mabora. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Minwa, agal toto, abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*380# to get a Toti Jaber. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo.
somo ng'eth mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala, ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Nyakorom gajuang dakika prario tok sabirio marudu chieng machiegni okang mar ariyo wadhi nyime gi weche manyien mano e chenro mar Migago. Ntiere weche manyien mabende na mi kanyo motelo ahinya ahinya kotenre kod okinde mag jadolo Ezekiel Odero mabende odiochieng' makawuono nochopo e doho mano mar Mombasa mar kwedo okang mar loro kanisa mano mar New Life mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi kod wang jowi mar kanisa no. Nyawadwa George Aoko osebedo kaluwo sigana makamano e kaunti ma Mombasa. George, anini yo makare kinyalo mona winja hamosi ni misawa mana kinyalo mona nyiso wa matuta hinya nyako tenre kod okang makama wach makama osechopo kanye. Ero kamana nya Sharon awinji maber mana kaka iwache no antiere e doho ma Mombasa kuma okinde mag jayalo Ezekiel Odero ochopo kaendi kendo gikone gintiere gi weche adek magidware ler. Ka wach mokwongo en wach loro mar kanisa no, wach mar ariyo gikoni en loro mar accounts mag bengi mag kanisa no, ka wach mar adek en mano mar loro kituo mar wang jowi mare mar kanisa no. Gima dhi mbele kawuono en ni jodolo gi okinde jadolo ni obedo nini doho kawuono kendo gikone gima duong' magidwaro en ng'eyo ler ni to kanisa cha olore koso okolore. Gikone jatend migawo mar arita ne ogolo mana ote no kata nowacho mana gi dhoge ni oloro kanisa no, to nyaka sani gionge kod oboke moyiedhi manyiso ni kanisa ni olor. Gikoni nyoro ne gichwanyore ni mar ne gidhi kacha to giyudo ka obila no kwor kacha ka romo ma alam gikoni ne okonego beni dhi wang'e to ne ochuno gi mondo mi gidonjre nikech piny owacho nyaka sani onge gi oboke mora mora manyiso ni olor kanisa no, emano chuno gi nyoro gi muomo magidonje kanisa ma alamo dhi nyime. Olero ne doho ni kawuono ni kiny kanisa no nitiere gi romo monego beni kelo oganda mowuok e gwenge mopogore manie pacho kat kod pinje maoko, omiyo ok gidwar ni gine ka obila nitiere kacha chama dhi temo ne geng'o ne ji. Koro gidwaro ler mar ng'eyo ni to kanisa ni olore adieri, to kolore adieri ang'o manyiso ni olore. Ben nitiere oboke mora mora ma piny owacho nitiere go manyiso ni olore, to ka ok olore nikech gikoni gin nyaka sani pok gineno oboke, ang'o miyo obila okwor kata cha mar geng'o ni dhano donjo e kanisa no. Koro mano e achiel kuom twak mosebedo kadhi nyime ka nyaka okinyi. Koro gise kuonde duto joyalo mag okinde mag piny owacho komachielo gin be gikoni nyoro ne alamo dhi nyime maonge ng'ama no geng' ne donje kanisa, omiyo pod onge ler malong'o ni to olore kod okolero. Koro gimoro sani ni doho kawo break. Koro warito ka gidok sa 8 sani mondo mi okil Olga matayo ne magistrate Olga matayo burani mondo koro dhi ng'ado burani mondo mi jogo oler ni kanisa olor kata okolore, mondo mi kiny chenro mar alam mikoni na alam magaramolo magidendo ni meza ya Bwana onego beni idhi nyime chakre kiny. Koro gidwaro mana ler ng'eyo ni to obila dhi wuok kacha cha mar wene jogo mabire kanisa thuolo mar lamo koso oyo. Kato machielo bende magidwaro ng'eyo en ni to accounts mag kanisa ni olore koso okolore, to kopono olore be nitiere oboke mora mora mowuok kuom piny owacho manyiso ni olor accounts gi kaachiel kod wach mar wang' jowi mar kanisa ni. Sharon. Ero kama na inya George Aoko wawinji e yo makara. Nyakorom gajuang mano jafwambo marwe kaunti ma Mombasa George Aoko mana kaka isewinjo kaka olero mane wach mabende ibiro bedo koluon odiochieng' makawuono. Kuku mar wach makamano ibiro bedo kiwinjo e weche magwa manyien mabiro ka bende okinde mago maga Ezekiel Odero oting'o kanyo Danstan Omari kod Cliff Ombeta. Okinyi makawuono mana kaka nyawadwa George Aoko osewacho giluwo okang' ahinya mar loro kanisa no kanyakla kod TV mano wang' jowi mano mar kanisa mar New Life. George Aoko biro bedo kamiyo sigana makamano e kinde thuolo mabiro. Kopogre gi mano e kinde ma iyawo sikunde e tam mar ariyo, jodak manaroko kwayo piny owacho mondo mi olos yore madhi e kuonde somo
manyocha oketh kod koth mapek ma osebedo ka chwe gwengego. Jeff Madhai, ma en jakedo ne ratiro mag oganda, ne okoni dwaro nitiere mondo mi piny owacho ogol omenda mar loso yore ahinya to kindegi ma iyaw skul. Bende kwa piny owacho mondo los chenro mar medo jopuonj mag gwenge makono osara kaluwore gi ngima matek magikadhoe. Ka okwayo jonyuol bende orit nyithindgi manyiri. Gweng'no ero telo ne kwan mag nyithindo manyiri mamako iye Mauiu e kaunti ma Narok. Barabara kama za kutoka Nerekiangare kwenda pale Kojonga, Enosia, huko chini Dorobo, barabara zimekwisha kabisa, hakuna njia za kuweza kufika shule. Kwa hivyo tungeomba tu kama ni zile pesa za emergency zitengeneze barabara zetu ili watoto waweze kurudi shule. Upande za Kiragadi kule chini kuna chakula lakini hakuna barabara. Kwa hivyo tukikosa barabara watu wataweza kuchukua chakula na tena watoto hawataenda shule. Na hata walimu ambao wako mashule zetu, serikali ningeomba iendelee kuwashikilia sababu hao ndio wako nao watoto. Wasikae sana kama mishahara yao iko chini. Na kama mishahara yao hawapati, washikiriwe kwa wakati huu. Nyakor mgajonga podwa ne weche motenre kod yepo mag sikunde. Enenie kinde ni majopuonjore ikondarene ya skul odiochieng' ma kawuono. Midhiero podo kwako moko kuom skunde manie gwenge ma oula osemonjo. Moko kuom skunde mag Kisumu kod Siaya pod ji odhungore banka oula nyocho darogi e miechegi kendo ochuno gi buoro e skundego. Jafwambo maru e kaunti ma Kisumu James Okoth miyowa ler mar wach makamano. Ma e chal mar skund primar ma Ombaka mayudore Nyando e kaunti ma Kisumu. En chieng' Jumapil, ng'ama kia nyalo galo ni oganda chokore ni chieng' odira. Gin oganda manobuoro kendo yudo kar jot modundo bang' midhiero mar oula darogi e mieregi. Klase opongi gi genindo ka nafas modong' to oting'o mwandu mane oresi e oula. Koro gi esani ma koro e kar dak mar anyuola ma kwan gi hao 200. Chal mar dak ok ber. Kata kamano, midhiero makoro ng'ong'onegi wang' en mano mar yepo mar skunde kiny wuok tich. Gima lich moloyo ni pio dara watema kampo mano Ombaka ka. Maot mache no mewatin kendo ji ohingo. Koka kiny yaw sikul, wadhi bedo kanye. Wasebedo gi shida kabisa e kamp ka, ji ng'eny kabisa, klases opong', kaka wanyalo konyore to tuoche be ng'eny ma ji nyalo yudo. Wasechandore kabisa e iye ka, kech ute wagore piny, kaka wanyalo konyore onge. Dang'ni mar paro koro chalo mosechako muomo moko kuomgi kaluwore ni thothgi gin jonyuol ma bende nyaka bed gi ikruok makare ne yepo mar sikunde. Onge kama wanyalo dok mondo wadagie kod nyithindo nikech udi otimo chuodho to ki sikul bende yaw. Koro onge kaka waparo sani kuma wanyalo dhie. Jo Red Cross nobiro manowacho ni kelonwa hema, nyaka sani pok ok gisekelonwa. Koro wan kod parruok ahinya kaka kiny dwa tim kata kaka wabiro timo godhiambo masani. Kar jot moyangi ma piny owacho nogero kaluwore gi midhiero ma kinde ka kinde e alwora no bende kwano muomo. Midhiero ma kama bende chalo gi mano mochomo oganda manyocha ojot e skund primar ma Uhembo mayudore kar od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Giesani pod wakia kuma wanyalo dhie ka nwapango mondo wadhie kanisa, padri otamenda kwa dhie kanisa, osiptal bende nwapango mondo wadhi kuro pok wakwayo kony kono mondo mi jogo okonywa. Giesani odhiambo sani wakia kuma wanyalo dhie gi nyithindo bende kaka wadwa nindie gi nyithindo pod wakia. Gikwayo kony mar hema, chiemo e kind mamoko. Kiny wayaw skul kendo jogi kuneno gi klase gi opong'. Kochakore klas 1 nyaka from ECD nyaka klas 8 opong' full gi dhano. To kiny wayaw skul. Wakwa sirikal kod Red Cross mondo kiny okel tent mondo jogo yude kamoro manyalo bede ka skul to dhi mbele nikech ok wanyal rito skul ni nyaka chieng' pi dog. Wakwayo kony na sirikal kado konywa to mondo okonywa wayud maelekeo gima kendo dwa timie gima kiny mondo mi wachak ngima wa kendo kaka ne wan ga chon. Kwayo makama
biro odiechieng' achiel kende bang' jatend migao mar weche tudruok chwalo chenro mar pogo chiemb kony kuonde manyocha oganda gi jotie kendo chiwo singo mar gero koru Soin Dam. Koro serikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo koru Soin Dam cha odhi mbele. En seche manok kende to jopuonjre yuoro e skundegi. Geno nitie ni piny owacho kokalo e migao mar somo oseiko chenro makare mar kedo gi ng'ikruok mar chenro mar somo ka oganda gi bende biro yudo kuonde jot mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' manodoko wach malit en mana geno marwa ni piny owacho mano mamalo kanyakla kod mago mag sirikande mag gwenge biro bedo ka chiwonegi konyo mapiyo mar mondo mi giyud kaka gikonyore e kinde ni babende sikunde iyawo e tam mano mar ariyo. Kopogre gi mano jodak e gweng' makangema e kaunti ma Murang'a ywak matamre gi nono kaluwore gi rach mar apaya manyoka magedo mare osebedo kadhi nyime. Giwacho ni apaya no chal mare osebedo marach kaluwore gi koth ma osebedo kachwe. Jodak makamago wacho ni gedo mar apaya no e gwenge ma Kiruru, Tuthu kachiel kod Ichichi osebedo ka kelo negi achiedh nade makoni kod kocha. Rach mar apaya no koro mono jotimo ohala mar dhi nyime gi tijegi ka giwacho ni gitiyo gi yore mamoko mar tero cham magi e chichni. Johala go okoyo piny owacho mondo donjie wach makamano mondo midusa mano mitijno otiek gedo mar apaya no. Tunatumia barabara iko badi sana, tunapita Kihalo ndio at least tuweze kufika market kwenye tunaendea mzigo yetu. Tunaenda Gakera, unaenda mpaka Kahatia, instead upitie tu mahali tu kidogo, utafika Kanyenyeine, utumie tu at least 30 minutes uwe kwa soko. Sasa tunaomba serikali itutengenezee barabara zetu. Tunaomba serikali itusaidie, serikali tusaidie ili tuweze kukigwa. Juu hii barabara isipotengenezwa tutapata madhara hapo, juu gari zinaweza ingia kwa manyumba na hatuwezi lala, watu wengi hawararagi ile wakati kuna nyesha, ile wakati kuna mashida ya hii barabara, kuna mitaro iko huku, kuna maji iko kwa barabara. Nimeenda kwa Kera, nimewauliza naweza tumia pesa yangu ya Kera kutengeneza hizi barabara, wakaniambia hapana, hiyo barabara iko na contractor. Nikaenda kwa contractor mwenyewe, contractor naye ananiambia mimi siwezi tumia pesa yangu kufanya hiyo kazi ya kuweka mara kwa barabara kwa sababu haiko kwa contract. Kwa hivyo jambo ambalo mimi ningeomba serikali na Ministry of Infrastructure niwaambie tafadhali muweze kuandikia instruction the contractor, hizi barabara kwanza azifanye all weather. Kopogre gi mana tiri nyaka weche matimore gwenge mag Lodwa. Jodak makanamker e boma ma Lodwa onyiso luoro e wi kwan mamedore mar jomaundu mamonjo kuondegi mag ohala. E otieno mana piny Rugodo odiochieng' makawuono, jomaundu moko adek ne omonjo kar uso mauta oringo kod nus milion. Wachore ne gichope kar mauta no sari otieno kendo buogo jouso kod bunde. Ne giringo magilala kata bed ni obila ma Lodwa okoni gitimo kar nyalogi mar manyogi. Jodak makono koyo piny owacho mondo mi orid chenro mag arita e alwora no. Na hao watu waliingia saa after shift tu, tulifanya shift saa 2 na hiyo process ikachukua kama 15 minutes tu, hiyo ikakuwa 15 to 20 minutes ndio waliingia. Na mmoja alikuwa na bunduki akaingia, alipoingia hapo ndio akaniambia watu wote wa chini, then akanipoint mimi akaniambia amka utoe funguo, nikamwambia funguo ndio hii. Baadaye ndio akaniambia fungua utoe pesa yote, na akanitishia nitoe pesa yote na mimi nikatoa. Saa 2:20 petrol station hii imevamiwa, na saa 2 ya usiku ni mapema sana kuvamiwa hapa. Na tunataka patrol ifanywe sababu kumekuwa na insecurity sana upande ya Kanamkemer. Na tungependa serikali hii town imepanuka, kuwekwe na police post Kanamkemer. Sababu kitambo uende ufike town, hawa wakora washamaliza biashara yao na wameenda. Incidents za Kanamkemer zimezidi na sio mara ya kwanza. Saizi mfanya biashara amepata hasara kubwa sana
zaidi ya nusu milioni imeibiwa, na ni mfanyabiashara analipa tax, na mnajua uchumi vile iko mbaya. Tafadhali sana serikali muangalie hiyo maneno. Kopogre gimano, riwruok mar jod bura mamine okwayo anyuola mawuok e gwenge mag Oganda matime pith mano mar jamni kaka Samburu ni oket mahino e rito ratich nyithindo manyiri. Riwruogno ma iluongo ni Kewopa wacho ni en ting' mar oganda kanyakla e rito ratiro mar nyiri kendo konyogi e geng'o midhiero mathoro jukogi. Tend Kewopa ochiwo ranyisi mar midhiero mar iye ma oiu majuko nyiri e aluora ma Samburu to kod midhiero mar landruok mar kute magayaki. Kama wafugaji, mimba za mapema, lindeni wasichana wenu. Hata Samburu nyinyi mko mbele sana na wasichana kama hamjui. Kaunti zingine haina mwanamke ambaye ni MP, lakini nyinyi mko na Naisula na mko na Korere. Kwa hiyo wasichana wenu wadogo hapa miongoni mwenu kuna president. Lakini sasa ukiwaachia vijana wadogo waanze kuvuna hao mapema kama hawajaiva watakuwa president. Mjaribu kuangalia wasichana wetu, na sisi pia kama kina mama bungeni tutashirikiana na Pauline tujaribu kuhamasisha community zetu ili wasichana wapate kupata masomo. Pauline kama hakuwa ameenda shule pengine hangepata nafasi hii leo. Katika DHIS report sisi tumeona kwamba Samburu County ndio iko number 1 katika Kenya mzima kwa ajili ya teenage pregnancies. Kama mama wa county nitatafuta partners ambao wote wanafanya kazi katika county ya Samburu, pia wale ambao wanafanya kazi katika serikali ya juu, tuweze kushirikiana na kuweza kuaddress hiyo issue, tuweze kuongea na wazazi, kuongea na watoto, tuweze kuhakikisha kwamba mambo ya teenage pregnancy itaenda chini na tutaenda kusimamisha katika Samburu County. Kodhi nyime gi weche manyien mag Migago, ni moko kuom jotelo makaluo masiro lwedo sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto. Osingo mar tiyo kod lemo mopogore mano mar piny owacho mar chwalo chenro mag dongruok e counties makaluo. Kotelnegi kod gavana machon ma Nairobi Evans Kidero manoyier kaka jalup jatend migao mar ohala e pachoka. Jotelogo koni moko kuom thuolo malach mago mag piny luo osedong' chien e yore mag dongruok nikech bedo mabor kod sirkal. Negiloso e chenro mar pogo kony ne ji ma ohula osebedo ka hinyo e gwenge mago ma Homa Bay. Industry, investment. What Tiogi County governments, Mopro Mayo County Mahoma Bay, million ni Ario Kipra Beach, Mondokigero Gimilunguni, County Aggregation and Industrial Park, Kama, Ubrotere, Gik Mwakayo, to Inyewe, to Kedo, Ibikete factories, Manyalolos Okaka, Nas, Manyalolos Okatama, Manyalolos Okata. And he said that he has committed 400 million so that the fish processing factory be revived in Homa Bay. We are committed to that cause and we are going to follow to the letter to ensure that before the year ends, we have a fish processing factory in Homa Bay. We cannot be in a society where we do not go back and look at where did we go wrong. We cannot accept politics of intolerance. We are teaching our people bad manners. Katito en achiel kuom bombe abich mayande ochwal rang'iny margi gi tend county mano ma Kisumu. Kata kamano jodak kod jo ohala ma boma ma Katito to ywak ni aluora margi ochido kendo ler onge makare e bomano. Kaka jafombo marwa James Okoth lero, jodak Makatito mane boma Makatito nigi luoro mar gamo tuoche ma ikelo kod chido mano mar aluora. Bang' higni 2 chakre chwale nyaka e rang'iny mar bedo boma kata town, Katito osebedo ka dongore to ahinya korka ohala. Gi wang' jawuoth makalo, Katito en boma mochanore. Jo ohala odich gi weche ohala, jonyiepo bende ni ng'wech mar nyiepo kendo kata tesende nyamburko kod mar peng bende odich. En boma manigi nyadhi mar bedo gi chiro modich
kendo kata kit chiemo miuso e chiro no, kaka alode, ler, ka rech to iuso kapod kithni. E wang' jadak kata ja ohala, picha opogore. En kit taka mamayo gi kwe. Ka e kinde no bende, odundu makeyo pi ohula onge malong'o. Jodak kod jo ohala koro odak kod luoro mar gamo tuoche kaluwore gi chido mar alwora no. Wasuko katito ka, to kamwasuke no olil kabisa. Golo kute, to osuru tuwa golo pile mok leo kada dichiel. Koro nuwa kwayo nyang' nyong'o mondo kelno jok manyalo golo nuo chafugo nikech kamwatiyeno rach nyalo miyowa kata tuoche. Katito pok nobedo maler. Sani almost 3 years kata kopong'o kae. Wagomo ni mondo golwa takataka kae. Waol gi jo county wa. Waol anyang' nyong'o bi konywa. Kata obedo ni mae e chal mar alwora mar Katito, jo ohala ywak ni osuru to gisolo ne tend county ma onge leo. To Katito kae en lil kumora mora. En lil to juogo en sate to kata kuma wabede ok losnwa. Kipenjo jajuog nto kara wajuogo to ka molil ka to wabede nang'o. Mano jajuok ng'isi ni mano wach ni onegi bede dhodi maler cha. To tafadhali akwayo nyong'o in e county man wayiero. Konywa ae lil ni kech lil ni bro miyo watuo. Kata wan wawegi sama wadoke ute waonge afya maber kech lil mwabede pile ka pile. Juogo to wajuogo maonge leo. Kiuso ibro juogo. Katito lil kabisa. Koro wakwayo ni mondo miler mondo bed Katito nikech tuoche mag kolera be koro chiegni. Bro mako gandawa kendo bro nego gandawa. Chenro mar chwalo gwenge nyaka e rang'iny mar bombe ne otigo gi tend county ma Kisumu kaka yor jiwo dongruok mar gwengego kaka Katito, Ahero, Maseno, Kombewa gi Muhoroni ema oseyudo sith makamano. Penjo ma jopiny ma Katito penjo en ni bende itayogi e yo mowinjore. James Okoth, Ramogi TV. Aya, nyakwar mgejwanga mago genjo yuak mago maga chiro mag Katito mabende yuak ni ijuogogi to gine lokruok mora mora. Koro en mana gino marwa ni sirikand kaunti ma Kisumu kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o biro bedo kaka okang' mapiyo mano mar reso jodak ahinya jo ohala matimo ohala e chiro ma Katito. Dakika en 40 tok saa biro marudo chieng' yina mar mon miaka oyo mar ariyo aduogi mathoth e chenro mano mar Migago. Kik dhi mabor. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Ruth Otieno kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Nyakwa Ramogi,
Be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mane Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ne johera mag weche tuke machiegni e mesawa mar weche mag tuke. Kwa chakweni David Karanja nomero Mohamed Otukile. Mugia dhong e tuke mag adhong mag pinje mangima e kidieny mar flyweight